So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Chenro markao jolweny chakura yanga e pachoka e county Homa Bay, were mageto tij lweny wuok oko mar temo hapgi. Maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana. Kama unapatwa na ushikwa na polisi, tutawapatia namba ile wanaweza piga. Jatend piny Kenya Kithure Kindiki oyuore nyasi mar siro jobodaboda e kaunti ma Siaya. Yango ya kwanza nilikuwa naomba koti nisamehe na sitawahi rudia tena. You'll pay a fine of 100,000. Derep jaod bura ma Kibra Peter Urero kod fai mar siling 100,000 ketho chike mag apaya. Sapar marudhiambo chenro en kagi kacha machiegni inga ucheng Emmanuel chenro mamanyo ringre jogo manuni na Mombasa gikone orumo bang ringre jadek yuduto ringre ng'ato chel na yudi nyoro dhiambo kama mokareyo yudi tino mapinyo rugodo kawuono. Gavana ma county ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kata kamano koni nonro dhi nyime mariango masirano kendo nono koda kajota chenro ne oketo chenro makare ma kedo gi masiche okoni tend county ma Mombasa ne okonywandie chenro mar piemno mar kwang kendo koni e thuolo mabiro tuke makamago nyaka koro puodhi gi tend county. Usiku mchana tarehe 12 saa 9:46 tulipata mwili wa kwanza. Usiku kuamkia asubuhi tarehe 13 saa 7:09 na saa 7:13 miili mingine miwili iliweza kupatikana. Miili ambayo kwamba ilikuwa ni ya Caleb Otieno miaka 21, Stephen Karembo miaka 23 na Thomas Wanyonyi miaka 24, wote ambao walikuwa katika mashindano. Tunasema ya kwa serikali kuu na serikali ya county tutashirikiana na kuweza kuharamika na zile gharama, na baada hapo kutakuwa kuna uendelezaji wa operation ya kuweza kuweka usalama ili hisia zisiwe ni zenye kuleta athari kubwa zaidi kwa majirani na watu ambao kwamba wenye kuishi. No such permit was ever issued by the county government of Mombasa. This year we were not part of the sponsors of this event. Migao malwenyo yango ni kepo majolwenyo chakra yange pachoka e counties prangwen koda biro duto. Ten migao majolwenyo so ipantio koni chendono dhibede yo mauyanga kendo manthuolo manyaka luwe ratiro koda diera. Chendono so ipano koni biro nywando migepe kaka EACC kod DCI. Maromo mibadhi kod malingling magasoya majo moko nyalo chamo timo ikinde kepo koni chendono biro motari prario koda beach mar dueni e yo ratiro. Recruitment exercise is meant to help the KDF replenish its ranks. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. We are working very closely with other government agencies, namely the National Police Service, the DCI, the ESCC, as well as the NIS, to ensure a fair, transparent, and credible process. Kenyans are urged to reject and report any attempts of bribery or any form of undue influence. So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Whoever will be recruited after 25th, we will not be held accountable. So therefore, our time frames are very strict and we do this exercise in the fairest manner and in open. Wadhi Homa Bay, rowere mageto tij lwenye county Homa Bay town uwuok oko matemo hapgi chenro no mochakore yanga kawuono. Kinde chenro ma itayo kod jolwenye pap mar Odinga Stadium, rowere ne uwuok kogwen kendo mole pap matemo hapgi. Arita ne oketi mane ni onge ng'ikruok moro amora ma obedo ka jolweny matayo chenro ne oketo wang' ma ok diemre kendo non rowere kanyakla kod obok magi mag somo kaluwore kod dwaro mar chik. Chenro no ibiro time counties 47 duto e pacho ka.
Jakom kambi mar All Media Services Laktar SK Macharia noriwore kod jalup jatend piny Ngere Kithure Kindiki kod jotelo mamoko e nyasi majiwo kendo bugo grube mag jo apiko e kaunti ma Siaya. Jalup jatend piny Kithure Kindiki otiyo kod thuolono e seyo josiasa makwedo piny owacho kokwayo jo Kenya mondo osir lwedo tend William Ruto e kinde yiero ma higa mag 2027. Ikon Raila Odinga ngimane ni kare ka gi soko wang' lwet makedo sirkal tesre kuom tiyo kod nying Raila go siasa. Jobodaboda ojiw mondo mak motegno riwruoge mag saga mondo migi yud resruok. Maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka nitangaze ya kwamba hii ndio serikali ya kwanza kuwekeza katika mambo ya uchumi samawati. I was there during Kibaki, I was there during all of them. But I can tell you that this time we have a genuine arrangement which is giving some development to our people. Sasa ile maendeleo inaendelea Siaya ndio utakuja kujua kama Orengo anajua ama hajui. Kama hujui wewe ndio hujui. Boda boda tunatengeneza program. Hata tumenunua space huko huko kwa Amazon. Kila mahali unaenda utajulikana, na kama unapatwa na ushikwa na polisi tutawapatia namba ile wanaweza piga na ku make sure that you are fully licensed boda boda. Jopuonj kod joriemb bodaboda obago ng'anyo e boma ma Garissa ka gikwedo nek ma japuonj moro e Karola ma Bula Mzuri alwora ma boma ma Garissa. Hilary Ochieng ma jegni 27 mane puonjo e kar tiegruok jopuonj ma Garissa wachore ni ne ochung' kod rowere moko adek e kinde mane oriembo apiko kendo kanya mane gichuoye gi pala kendo wito ngimane e kar thieth maduong' ma Garissa kama ne oringie kode. Jopiny go ose apisas mag obila mag koni onindo e tich e kinde ma timbe maundu medore e gwengego. Na niko na huzuni sana, kila wakati tunapoteza walimu, wanabodaboda, tunapoteza vijana wadogo sana. Huyu kijana Ochieng hata ni kijana ambaye hajaoa, hana hata mtoto, ameuawa. Ni kijana ambaye alikuwa anajitafutia. Tuko na huzuni, na what we want is justice for Ochieng. No justice, no peace. Sisi kama wananchi ambao tunaishi hapa Garissa tumekosa haki. Sio wale bodaboda, sio wale ambao wanafanya kazi katika sehemu hizo, hata wale ambao ni watu wa mijengo bado wakipitia sehemu hiyo wanapatana na wale wahuni. Sisi tunataka kuambia serikali hii ya Garissa, ikiwa wameshindwa kusimamia usalama katika eneo hilo, sisi kama wanabodaboda, sisi kama wakazi wa hapa Garissa tuko tayari kuingia huko na kuweza kutafuta wale ambao ni wahalifu. Kijana amefundishwa hadi university, hajafanya kazi hata miaka moja, na tayari anarudi nyumbani akiwa maiti. Justice! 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 Derep Jaod Bura ma Kibra ogofwai mar omenda mar 100,000 kod doho ma Milimani e wi tiyo marach kod apaya kaachiel kod buono chike mag tiyo kod apaya e yo makare. Joduor ma en jariembo ma Jaod Bura ma Kibra Peter Orero ne omaki e tipo ma osebedo ka keyo e mbui ka ketho chike mag tiyo kod apaya. Oduor oyie ketho ma odonjnego kendo nyiso doho ni ne riko ringo chopo ng'ato e paw ndeke ma JKIA kendo singo ne doho ni ok obinuoyo kethono kendo. Unfortunately, there was no remorse and it was intentional. We have the belief that the said obstruction and dangerous overtaking was intentional, and we pray for the court to act in accordance to what is provided and be harsh on the accused person given the circumstances that transpired. Unfortunately, this matter has gained notoriety in the country, and there will be need for the court to act decisively so as to curb from other people from behaving in such a manner. Siku yangu ya kwanza hata kuletwa kotini
Hakuna siku nimewahi kufanya kazi kama hiyo, makosa kama hiyo. So ni yangu ya kwanza, nilikuwa naomba koti isamehe na sitawahi rudia tena. You'll pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment. You have 14 days right of appeal if dissatisfied with the order of this court. Doma Milimani kawuono igeno ni owinjo buche mag mibadhi mopogore opogore moting'o nyaka mano mar Humphrey Obanda Oswago mane jatije maduong' ka duol ma yango kiewo kendo tayo yiero pacho ka IEBC kod duol ma Independent Interim Electoral Commission kaachiel kod gima moko ariyo iwire keto chenro makare kendo ng'iewo mwandu moting'o bok mag luto ombulu. Do bende dhi winjo bura ma mibadhi omako gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko kaachiel kod joma moko 20 kod achiel bedo kod tudruok ma achiel kachiel wi lal mar omenda mar kaunti ma Nairobi mar $24.1. Bura momako Bob Kefas Otieno kaachiel kod joma moko bende owinji e Doma Milimani ibiro winji kiny e wi lal mar omenda mar $10.6 mar kaunti ma Homa Bay. Bura yango ni jatich moro nochulo omenda ma osara e kinde mane ok en jatich e kaunti no mopuodhi. Migori jodak ma Osaka e sub-county ma Suna West yogo lil malaura ma onyinjo magiwacho ni keto ngimagi kamarach gi kwayo okang' mapiyo mar keto ler e alworano mondo kik ngimagi bed kamarach mar gamo tuoche mikelo gi chido mar alwora. Jo Juma nigi ler. Aora mar onyinjo ma pigi donjo e aora maduong' ma Migori osebedo aorano ma pigi konyo oganda mathoth ma odak e kar dak ma Osaka kod mamoko e sub-county ma Suna West e kaunti ma Migori. En pi ma bende osebedo kata ka itiyo godo kod moko motende e bomano ma Migori. Kata kamano ber mar pi ni sani duono ka sani okelo midhiero mathoth ne oganda ma oting'o tuoche. Mae biro kaluwore kod chido mar pini ma ikelo kod yugi kata chilo ma ipuko e aorani. Yudo matek seche ma koth ochwe, aora pong' aora ok nyal flow. At the same time tie mine malose lo nigo tele kama tindo tindo magi konyre gi pi makani. Koro pigni o affect wa to affect mine matindo man tigo tele ka. Osa dire chieng' kama eki pi bedo mokose to aora ni osebedo ka konyo ji mang'eny. To ken aora ni kende nyaka aora Migori aora wa maduong' ma be konyo ji mang'eny be osebed kipuke yugi ok en mana makende but aora no. Jodak mosakwa ni pini ma onyinjo masani puke yugi kendo lil pod itiyo kod moko moganda bende nyaka sani koro keto ngimagi kama rach mokalo. Ma ok en about siasa, ma en about life mar a human being. Koro wayudo ka gini affect wa mang'eny kaka jo Rubaragana, jo Osaka area to onge action ma nyalo time. Waonge ng'ama dang' wadhi kuome kopogore gi county government. County government to take responsibility. Ma watiyo godo ka endi en pi makonyo wa kata mana e gik mang'eny kaka lote, joma mine matimo ohala matindo tindo machalo kaka joma uso lote tiyo kode, luoko, jo hotel tiyo kode, to kata mana jomoko be tiyo kode nyaka e modho. Koro wakwayo sirikal ni mondo yie okonywa mondo ka obed kama ler ma wanyalo tiyo nikech wan joma tiyo ka wan gi udi ka kendo waloko ka. Tiyo gi pesa ni kidhi e choo to chono bende mall flow ka biro e ang'owe i aora ka kolokore siweje ma kata kiwuothi ti aora kuonde gi tido ka kuonde gi dum ok nyal bede kanyi mitumo ni e pi midwa luok ni godo nyaka san kitede ni godo hotel chunya gombo ni gikunywa kata mana pi mondo giketnwa ka. Giwachne gisebedo ka gigamo tuoche mopogore opogore ma ikelo kod lil ma oting'o tuono mar nyaldiema. Kipindupindu wayudo kendo wa kama ng'eny en mana the only thing wayudo ni wachiegni go hospital machiegni at least wanyalo ringo to watero. Koro ka orolore gi takataka jo nitie jomodak ka machiegni. Jomodak ka machiegni kipindupindu giyudo so nakayogi because of the pigni. Government oket chik matek mondo ng'ata moyud kapoko yugi e pi mondo timang'owa okaw ni atwa. Jodagi Mosaka wacho ni gionge kod kuonde ma oketnegi malong'o ma ichok yugi. Gino mose moko kuom oganda koro puko yugi e aorani. Amokednwa mini mane okednwa mini puke yugi kocha no selosi koro sani waonge kama ipuke yugi koro aorani ma ji oketo kar puko yugi. Koro wakwayo sirikal ma Migori ni koyie to ketnwa kama wanyalo konyore maber mok aorani nikech aorani konyowa through ngimawa to ka koro ngimawa obedo affected kata wan wanyalo tho. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Ekoromogi erokamano kuom bedo kode chakro nyaka giko e chenro mar ka gi kacha magamesawa makawo weche manyien obedo gi thuolo malo senigi lakseche gi erokamano Agnes Nyandega ka intiere gwenge mag Kindi wacho ni Chieng' Emmanuel Neyo makare iketo chenro mar ka gi kacha nyakendo sa 1 mar odhiambo mane mokelo e giko nyinga Chieng' Emmanuel.